Mwatwake wawinjane mondi. Acho seketo opportunities mang'eny ne rowere kwachako gi mar house mar boma yangu. Serikal nomiyo rowere maromo 5,000 internship mar boma yangu. Mano ing'eni most of the people mane nigi diploma gi degrees no me teach michulo gi around 24,000 per month. To out of 5,000 people iyudo ni serikal nokawo jok mane ng'eny oko mane onge tich. Mar ariyo, sirikal nigi program mar Nyota ma wan gi on job experience ma pod dhi nyime marumo second week of October, ma most of the people learn a lot of skills. Ipuonjo gi man craftsman, gidhie workshops go, giyudo ka kidwaro baking imi kar baking, kidwaro masonry, plumbing and everything, gi salon iteri kuma already ng'ano oseng'e suko, koro you learn from there. Koro yudo ka most of the people kwanza in Suna East offer a lot of courses ne jonyota mane on job experience. Nitie courses moko ma Suna East onge go kaka plant, tiyudo kitero gi Suna West manigi plant. So most of the people Kenya wacho ni onge course momiji from IT itero gi cyber, from jok ma bake itero gi baking companies mag ji, from tedo catering itero gi hotel. So you understand ni ng'ato okodhi e class but odhi already kuma onyalo learn koneno kotimo, koro understand, koro after that onyalo dhi ochak mare. Kech sirikal be mi in a month up to 6,000 ma be mokitere NSSF mi save for pension. Gisani lwasi mar ohala ber because nitie rowere mano yudo up to 50,000 mano mi in track 1 and track 2. Koro most of them no chako ohala. To ohala dhi maber, en mana ni gik monego change e ohala. Yudo ka gisani kaka siasa osechako dhi nyime, yudo ka some days ng'ato ok dhi tich nikech oluor ni gigenye inyalo kwal and all that. And then issue to do with the tax, gi certificates mag county monego be ni bedogo kiyawo duka, they are very expensive. Koro kichul usuru, ichul ot, ineno ka pesa ni mang'eny dhie gik moko nego omedi kata oduogni kata pesa ni no. Koro sirikal onego yud yo maginyalo duoko go gigi piny, kech kiyawo hotel tinyalo ichulo mag jo public health, kendo ichaki ikawo license mag bedo go ohala no. Koro ineno ka pesa go ok duogi. Sani gimonego losnwa, kidhie public service board ma website margi, iyudo ka most of the time gi advertise ni tiji idwaro jok manigi bachelors ma en degree. Koro I think they should create an opportunity for jok motimo certificates and diploma mondo ji te oyud tich. Kineno ka gikawo jo mana undergraduates mag bachelors, jomoko bedo left behind. Koro I think PSC onego create opportunities for jok motimo diplomas. Nyinga Flavian Joffrey, ana jadak e county ma Migori. Serikal osetemo chugo thuolo mag tije ne rowere. Kata kamano nitie rode moko ma an kaka rawera gomo mondo sirikal odin. Mano kochakore kod kinde mokalo, jatend migawo Alfred Mutua noluongo e od bura mar Senate mondo noduok penjo moko mag mibadhi mane mulo weche mag chwalo rowere e pinje maoko. Koro rode machalo kaka mibadhi go eko ema gomo mondo sirikal odin mondo bi seche ma thuolo mag tije wuok ne rowere to rawera kik chande ni idwaro omenda mang'eny ire mondo miye ka oyud thuolo mar dhi yudo tich kamoro. Kata mana e kor gwenge iyudo ka tije ma sirikal chugo gi ruodhi mag gwenge chando rowere ahinya. Iyudo ka samoro ruoth dwani miye mit belia moro matin eka mondo otudi e yudi tich ma sirikal chuogo nono ne rowere e pacho kae. Kalore kod lwasi ma sirikal oketo, lwasi nyalo bedo maber lakini iyudo ka osuru ni malo, kasto bende weche mag mahundu ahinya to e kinde ni ma wachiko yiero maduong' odwanya ahinya. Koro gia ohelni to samoro ka piny ru tiyudo ka mwandu ni mane chako gi pesa mang'eny, iyudo ka ng'ato kwalo dhi godo te, koro duoki back to zero ma in kaka rawera kamidwa chako godo machielo onge.